mol kanyo sa 3 mar okinyi. Mana kaka iseneno nyakwara Ramogi Ojwang' okinyi makawuono wang'awe e ngas machielo ka bende achiel kachiel e studio mar okinyi makawuono wantiere kod DJ. Ineno kosemiyo wangolo moko kanyo mamit akia kisetero athenge mesa ponono intiere kod kombe isesudo mabor mar mondo mi ilos pap ma inyalo miele maber okinyi makawuono. Kata kamano nyakwara Ramogi Ojwang' okinyi makawuono antiere kae kod DJ Kolo Instrumental mabende wadwa bedo godo e twak okinyi makawuono akata wadwa bedo godo e chenro ni mar ng'e Jothumbewa machakore sani ka bang'e ang wabedo kod jathum mabende angi bed kod thuolo mar ng'eyo okinyi makawuono. Kolo Instrumental. Yes, Ajoy. Aluongi gani Ajoy. Mane nying ma jomoko paka godo kinde mang'eny ahinya. Kawuono aneno ka ibiro wanyalo wacho ni mbak ndalo kawuono biro e rupeny. Ayuoro rupeny kawuono. Ayuoro rupeny machiegni ahinya. Akenda neno kisemiyo wangolo moko mamit kabisa. En Friday koro nyaka wachak kelo ne ji mor. Warwako gi e mood. Wamoke mana gokinyi kangwa sewuok kae to angwa bedo kod pado manyien kae to wadhi mbak ndalo tangwa tieke gi Ramogi night gotieno. Kamano e kaka watime Friday. Nena thum e wi moro. Wamoko ne ji swag law gokinyi. Akata kamano nyakwara Ramogi Ojwang' ka wadhi mbele ko chenro machalo kamae bende koro kolakia ka nitiere weche mathoth osebedo katimore e pauni mar goyo thumbe. Akia ka ponono akia king'eyo pado moro manyien mosewuok kata odira ni kalore ni jothum sani golo thumbe piny mar gokinyi. Thumbe wuok manyien mang'eny. Pile ka pile. Yani ekeni Ramogi TV mokelo emomiyo jothum koro tiyo matek kabisa. Sani thumbe mang'eny osewuok e jumani. Akeni kanyalo parogi lakini nitie moko masepango ok anyal parogi sani. Kata kamano wuok nitie mosewuok. Kole wawacho gani kochopo chieng' Friday kama to wuoyo matin. Wawuoyo kapuoyo to ngolo kaliech. Koro dwa ni chwadwa e ngolo machielo. Kalore ni wan mana kae mar rwako swag law maber. Sawa twende kazi. Prince Toby, tuko na Engineer Otis Jarumba, mtoto wa baba yao ndani ya shamba lao. Barikiwa Studio.